as if ODM is the one that needs Ruto. Is Ruto that needs ODM? We are not a government party. We are an opposition party. Duond buch ODM otigi sirikal koso chung kar kende yiero mabiro. Mane wach maduong' mowuok e romo ma kawuono e sama kweth ariyo bedo gi paro mopogore e wi chung mar duond burano. We have empaneled the Code of Conduct Enforcement Committee, which will commence its work on Monday, to summon those candidates in Kasipul. Duol mochung' ne yiero e pacho ka IEBC koro luongo jochung' duto ma Kasipul mondo chopi apisgi wuok tich juma manyien oduok penje wi tule sub county no manoweyo ka ji ariyo wito ngimagi. Hawakuwa wanajua wanalolifanya. Kwa hiyo kama mlezi, kama mama, ndio maana naelekeza vyombo vya ulinzi na usalama, hasa ofisi ya DPP, kuchuja viwango vya makosa. Jatend piny Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan okwayo mondo ng'won ne rowere manodonjo gi ketho mar dwaro loko tend piny ataro mar chik. Machiegni nyakoromo gi kaka pile wayudore mbui duto mag oganda ka kamano na bwa marote machuoke na ria deka auchiel nono machiegni nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako eri duol mochung' ne yiero IEBC ochiko jochung' duto e kar chung' od bura ma Kasipul mondo chope nyimgi chieng' wuok tich juma manyien mar duoko penje wi lweny manyocha oweyo ji ariyo ka owito ngimagi juma mokalo. Jakom mar IEBC Erastus Thekon wacho ni IEBC ne osechuogo aput moyiedhi matimo nonro ewi tulo kod lweny ma kamago motel ne kawo okang' mager ne joma biro yudi gi ketho. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, moko kuom jochung' ma Kasipul kidek gole ng'wech ma kamano ka oyudgi gi ketho. E ranyisi mar achiel niya moloko, IEBC kod kidienje mag arita obiro kanyakla kendo singo mar thinyo jochung' duto ma Kasipul ma ibiro yudo kod ketho mar nyayo tulo kod lweny e kinde campaigns. E log tich maduong' mar IEBC ma Anniversary Towers, jakom IEBC Erastus Thekon oyango ni gisebedo ka giluwo mos tulo kod lweny mosebedo ka dhi nyime Kasipul kendo singo ne jochung' mosebedo ka chano tulo makamago igidhi moto e badgi. I would like to condemn all acts of lawlessness and violence across all the areas where we are having elections, particularly in Kasipul. And I would urge all those participating to refrain from any acts that will undermine the integrity and the credibility of our electoral process. We are investigating all cases of intimidation, intolerance in all by-elections that we have seen. Case in point, Kasipul. So, any person who involves himself in a manner that causes breach of the law, including all the other areas, Bahrain included and many others, the National Police Service will not allow. Kaluwore gi mago, IEBC ogolo chik ne jochung' duto ma Kasipul mondo chop e nyimgi chieng' wuok tich juma manyien mar duoko penjo ewi tulogo. We dispatched our investigations team to the ground. They have concluded their investigations or the assessment of the situation, so to speak, and we have that report. And what we are doing as a commission, and again guided by the laws of Kenya, we have empaneled the Code of Conduct Enforcement Committee, which will commence its work on Monday, to summon those candidates in Kasipul and anybody who has information on what happened in Kasipul. They will conduct the hearing. Korka kore, ogai maro bila Douglas Kanja, ogolo siem na josiasa ma Kasipul, mane ochano tulo makamago, igidhi romo kod makolwer. And we are going to do our work as guided by the Constitution. Right now, in Kasipul Kabodo, in Kasipul, we are following up on all those who have committed several criminal acts. And it is the high time that those who have committed those crimes, and they are not already with us,
they come forward to the police. Because our teams are out there and we must get them. Ethekon bende olero ni IBC osetimo ikruok duto motelo ne yiero madundo makamago maidhi bago tarik 27 dwe mar 11 higani. The Commission has undertaken extensive preparations to ensure that we have peaceful, free, fair and credible by-election. IBC chano tiyo kod yiero madundo makamago e timo ikruok malong'o ne yiero maduong' mabiro. En thuolo mar ang'ichwelo ne ikruok ne yiero madundo madhi timore tarik 27 dwe mar 11 higani e kinde ma IBC ogolo siem mager kapino ne jochung' ma ibiro yudo kod ketho madhi ataro kod chike matayo yiero pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Anniversary Towers, Nairobi. Kopogore gi weche mag yiero ni moko kuom jotend duond buch ODM owuok tung' mosuo gi jowetegi magiko ni sani otenore e sirikand William Ruto kendo koro chal ni gitemo jwang'o duond buch ODM mane osiro gi lwedo. Kaka jafwambo marwa Mombasa Georgia Okoleronwa, jotelo go ramo ni mbi ma duond burano ni godo ok nyal miyo girem chungo jago mabiro lero kom tend piny Kenya e yiero mabiro. En nyasi manobagi e kaunti ma Mombasa mane okelo kanyakla rowere manie duond buch ODM, nyasi mar hingo higni 20 mag duond burano. Kae, siasa mag pogruok ne onyiedhore, kuma moko kuom jotelo mag duond burano ne jowuok tung' mosuo gi jowetegi magituo ni chal ni osenimo e sirkand William Ruto. There are people in the party. They are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Is Ruto that needs ODM? Sisi kama ODM, sisi hapana chama ya serikali, sisi hapana chama, we are not a government party. We are an opposition party. Sasa nataka niwaambie wana ODM, mukae ngumu. Kama kitu ni mbaya, baba alikuwa anasema ni mbaya. Na kama nyinyi ndio chama cha wananchi, wananchi hawezi kuumia alafu nyinyi mnasema mambo iko sawa. Haiwezekani. If anyone is thinking like that, wajua kwamba ODM inajenga na hatuna mchezo. ODM si chama kilichojazaliwa kama siri. Nasikia kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. Gikoni kaluwore gi kaka siasa mapacho kachalo, ruwere emanyaka tokoro wuogoko motegno, kendo kao ng'ala manyime mar kelo lokruok e pacho ka, to chutho kaluwore gi midhieche maduond burano osekale mar bedo kod uma malach. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat and shed tears for this country called Kenya. And we must do one thing that Baba wanted. It is upon us, the youth, to stop corruption in this country. If you do that, everything Baba wanted will happen. ODM is the party for democracy, for human rights na kupigania wananchi. Naomba kwamba tuendelee to fight for what is right, even if it is not convenient to say so. Giramo ni duond burano nyaka chung kar kende ma ok nenore ka gima gitenore korka piny owacho kata obedo ni moko kuom jokanyono ne opod ne gilemo ei sirkal. ODM can never be the party by broad base, for broad base and in the interest of broad based. Mimi najua wengi wako hapa, wako na case kotini. Kwa hivyo we cannot be talking about broad base when our youth are rotting in prison. Nation building is uncomfortable. Nation building has left us in tears as ODM, as the People's Party, time and time again. But we, ODM, belong to the people. And we will continue growing because the young people of ODM have conviction. Wanachama ODM, murudi kwa ile nguvu tulikuwa nayo bwana. Siku hizi tunakaa ni kama watu ya kuomba. Unaomba nini? Haki yako ni haki yako bwana. Magi na giwacho ka bende gichiwo siem ne moko kuom jotend duond burano mondo miyo wek bago jopiny to chutho e wi chung' ma gibiro kao e yiero mabiro. You cannot go around the country telling wananchi that we'll either be in government or be part of the government. A strong party like ODM must be sure of what we want. We must be sure of what we want.
And if ODM cannot produce a presidential candidate, then which party can produce a presidential candidate? Sisi ndio chama cha kupigania haki. Sisi ndio chama cha kusimamia ukweli. Sisi ndio chama cha wananchi. Na hatuwezi kubanduka katika hizo nafasi tatu. Mtu asikudanganye bwana. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jatan piny William Ruto gi jalupne Kithure Kindiki, jatan migao Alfred Mutua kaachiel gi jotelo mamoko ne ojiwo jodak ma kaunti ma Machakos mondo orwak dongruoge ma piny owacho timo kaka yor thegruok gi siasa mar pogo Uganda. Ripota marwa Millicent Adhiambo ni kod ler mathoth. William Samoei Ruto! Haya! Magi weche mane owuok e kinde limbe mar jatend piny William Ruto e kaunti ma Machakos, kama ne otimo e limbe mar sidho gedo mar wang' apaya ma Kagundo nyaka Mwala, Kivandini nyaka Miseleni, kaachiel gi rango chenro mar gero chiro manyasani ma Mutituni. Karibu Your Excellency Mutituni Market. Jatend piny ne okwayo achiel mar oganda kaka yor nyayo dongruok kogolo siem e wi siasa mag pogo wi oganda jo Kenya. Wako kwa one term, sijui Kasongo, sijui Masigo, hawajui mpango ya barabara iko wapi. Ati kazi yao kubwa ni kupinga, ati wanapinga affordable housing, ati wanapinga markets, ati wanapinga funding model, ati wanapinga SHA. Na sio ati wanapinga ati wako na agenda ingine, they have no other agenda. Bwana, Wakenya wako na akili. Lazima ujipange vizuri, ukuje ueleze hawa wananchi ni kazi gani utawafanyia. One time Kasongo must go, haitoshi. Wale majamaa musiwajali, hawa nitawasot asubuhi na mapema. Jalup jatend piny Kithure Kindiki korka kore ne otelo weche kwe kod pok maromre kaka yor riwo wi oganda e counties 47 duto ma pacho ka. Kuna watu walikuwa wameanza siasa mbaya hapa nchini Kenya ya kujaribu kutenganisha Wakenya kwa minajili ya kikabila na minajili ya misingi mbalimbali. Na nchi yetu ni nchi moja, na serikali ni moja, taifa letu ni moja. Tunahitaji kila sehemu ya Kenya, kaunti zetu zote 47 sipate maendeleo sawa sawa. Jatend migao Alfred Mutua bende ne okwayo oganda mondo kik yie siasa maragoko, ka kuom mano okwayo mondo jo Kenya uket maino margi e weche mag dongruok. Tumedanganywa na mpango wa kuambiwa tungoje. Mpango unaitwa Political Poverty Strategy. Sisi tumechanuka macho. Tunasema ya kwamba freedom is coming to Ukambani. This is the time for liberation. Hii strategy yao ya colonization of the mind hatutaki. Watu wanataka maendeleo. Because you can fool some people some of the time, but you cannot fool all the people all the time. Jotelo mawuok e alwora ma Machakos bende ne osingo dhi nyime gi siro chenro mag piny owacho kendo kwedo siasa mag pogo oganda mathiro dongruok. Zaidi ya miaka 60 tangu tupate uhuru, hiyo haijafanyika. Wewe ndio umeleta uhuru wa pili kwa watu hapa Kangundo kuwaletea barabara zao. Ameleta uhuru wa pili, hajaleta uhuru wa pili. Wale wanasema Rais William Ruto ameleta uhuru wa pili hapa Kangundo. Nimeangalia huko hawana agenda. Nimeangalia huko hata hawana kitu ya kusema. Mambo ni matatu tu. Kasongo, one term, na mimi nikasema mimi siwezi fuata watu ambao hawana akili. Ama namna gani? Harabe! Juzi tukapata mwingine ambaye alikuwa deputy wako. Na kwa sababu tunajua uko na kazi mingi ya Kenya, tukakaribiana na yeye, mimi niko na mheshimiwa Fabian. Tukamuuliza mambo ya hii barabara, Eliza tusaidie hata kuzungumza na wewe. Najua rais alituambia nini? Alisema Kawaya, hauna shares. Shares yenu ni kidogo. This road means a lot to all of us, and it is history in the writing. People will remember you for a very, very long time. Nataka nikuhakikishie Your Excellency, sisi tumefunguka macho. Dr. William Samoei Ruto. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Tania kama jatend pinyno Mama Samia Suluhu Hassan ogolo chik mondo tenda rita mar pinyno owe thuolo rowere mane odonjnegi kod ketho mar temo loko loch ataro mar chik kolero ni thoth rowere ne holore kendo ne ok ong'eyo gima timo. Suluhu mane loso kinde yawa yanga od bura mar 13 tok yiero mare bende olero ni aput makende osechuo gima nono gima ne nyalo kelo tulo manomuoch e kinde yiero mar pinyno.
E twak mokwongo ma jatend piny Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan manotimre kinde yawa yanga od bura mar 13 kawuono. Na naomba waheshimiwa wote wabunge na waalikwa tusimame kwa dakika moja ili kuombea wenzetu. Twak matimore kinde ma piny ngima wege giduto manyo pinyno kitemo non nek mar rowere manotimre pinyno e kinde yiero maduong' e lwet apisas mag arita. Waheshimiwa tukae tumwombe Mwenyezi Mungu aziweke roho za waliopoteza maisha kwenye vurugu zilizotokea tarehe 29 siku ya uchaguzi hapa nchini kwetu. Mungu ape malazi mema ya amani. Amen. Jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan otimo mose witulo manomuoche pinyno e kinde yiero kolero ni aput makende osechuogi mano matut gi manokelo ywaruok makamano. Aidha, kwa majeruhi tunawaombea wapone kwa haraka, na kwa wale waliopoteza mali zao tunawaomba wawe na stahamala na uvumilivu. Serikali imechukua hatua ya kuunda tume ya kuchunguza yaliyotokea, yani inquiry commission, ili tujue kiini cha tatizo. Taarifa hiyo itatuongoza kujielekeza kwenye mazungumzo ya kuleta maelewano na amani. Suluhu masani moko mjokendera ticho ganda sayo kumrochora ticho ganda kendo nego rowere mathoth e kinde yiero no lero ni mwandu mathoth no kethre thuolo no kwa rowere mondo hore. Vijana wa taifa hili la Tanzania, niseme kuwa nchi hii imejengwa kwenye misingi ya amani na utulivu wa kisiasa. Sisi wazazi wenu tungeshawishika kufanya mlioyafanya wakati huu, nchi hii isingekuwa na neema na maendeleo mnayoyaona leo. Kamano bende jatend pinyno koro dwaro mondo tendarita ma pinyno ong'wone moko kuom rowere manodonjnegi kod ketho madwaro loko tend pinyno ataro mar chik. Unaona kabisa kuna vijana ambao waliingia kwa kufata mkumbo, wanaimba kwa kufata ushabiki, hawakuwa wanajua wanalolifanya. Kwa hiyo kama mlezi, kama mama, ndio maana naelekeza vyombo vya ulinzi na usalama, hasa ofisi ya DPP, kuchuja viwango vya makosa, na kwa wale waliofuata mkumbo basi waseme nao kisha wawaachie. Utieko kuom puojo piny manoyiero jotelo duto e pinyno kosingo loko katiba mar pinyno kaka achiel kuom yore mag tiyo matek ne piny Tanzania. Imeahidi kuanza kulifanyia kazi suala la mabadiliko ya katiba ndani ya siku 100 za muhula wa pili wa awamu ya 6 kwa kuanza na tume. Tutaendelea kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha tunatatua changamoto za muungano kila zinapojitokeza. Magi timore kinde ma jokendera ticho ganda e piny Tanzania pango ng'anyo mar tipo tarik 9 dwe mar 12 higani e wi tulo manomuoch kinde yiero odiochieng' ma bende piny Tanzania hingo e yudo loch margi kowuok e lwet jowagunda. Tilo mar ariyo ma tiego rowere ne chenro mar nyota ochakore kawuono e counties marom 25 tok ne yange juma mokalo kama nochak gi rowere ma imbo mar Kenya nyasi manotime kaunti ma Kakamega. Rowere go koro dhido tilo mar ariyo mar omenda mar timo ohala. Chenro ni ng'iyo mar tiego kendo jiwo rowere marom 100,000 e pachoka. Purity Rohama ni kod ler mathoth. Nyaka ne yange e kaunti ma Kakamega tich abich mokalo, maromo rowere 12,155 oseyudo kanyakla omenda maromo $303,000. Nege yudo ng'ato ka ng'ato shillings 22,000 ka shillings 3,000 ne oketi e aguchgi mar kungo mar Nyota Pochi la Biashara. Ma en atamalo 30 ming'ado mar kungo kuom kinde, ka atamalo 70 modong' en mar timo chenro maggi mag ohala. Rowere mawuok imbo mar Kenya mane oseyudo omenda ni koro dhi bedo gi tiegruok machielo mar dweche 2 mitayo kod jolony e weche ohala. Mae ibiro lu kod tiegruok mar ndalo 3 matudogi kod pau ohala. Tok tieko tiegruok ni, rowere go koro biro yudo omenda ma odong' mar ohandgi kendo yudo sir kuom dweche 2. Chenro mar Nyota ng'iyo mar jiwo ngima rowere maloyo 100,000 pacho kae, ngima e wards duto 1,450. Ka rowere maromo 70 igeto e ward ka ward. Kamano bende, joma ne lweny odaro e thuchegi mojot Kakuma kod Dadaab bende ok owe chien, ka igeto ji 5,000 kuomgi kod 5,000 ne joma odak e alworago. Ka chenro ni dhi mbele, tiegruok e counties mamoko 25 ochakore kawuono, kama oting'o Siaya, Kisumu,
Homa Bay, Migori, Kisii, Kericho, Bomet, West Pokot e kind mamoko. Tiegruok ni mar ndalo adek dhi geto rowere 63,213 ka tiegruok ibiro tim e sub-county mane giketo e kinde ndikruok. Tiegruok gi ibiro tim e centers 222 ka counties moko kaluwore kod lachgi biro bedo kod kar tiegruok maloyo achiel. Rowere ibiro dwar omany kar tiegruok man machiegni kodgi ne kuonde tiegruok makamagi. Tiegruok e counties modong 18 biro timore e giko juma manyien. Gin kaka Nairobi, Kiambu, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Lamu, Taita Taveta, Garissa, Mandera e kind mamoko. Purity Ruhama, Ramogi TV. Jopuonje mag junior secondary ochano bago ng'anyo chakre dwe mar achiel higa manyien poni piny owacho komiyo gi tich e yo mongirore. Jopuonjgi mane twak kod jofwambo e boma ma Nairobi okoni weche ma jatend piny nyocha owacho ni ne gichiwo kokgi e tiyo e ra kuom higni 2 kapok omigi obok mar tich ayanga ok en adier. Elvis Ochieng ni kod mathoth. Higa achiel rumo nyaka ne jopuonj mag junior secondary kidieny mar 2 chak tich ayanga. Gisebedo ka gisundo piny owacho mondo miyo omigi barupe mag tich e yo mongirore kapok higa orumo. E twak maggi kod jofwambo gi keyo odiechieng' ma kawuono, gisingo bago ng'anyo kendo bedo oko mar klas poni Januar ochopo kapok omigi oboke mag tich e yo mongirore. Are not confirmed by January. We are starting on Monday actually to be on the streets. On January, we will just be waving at the students. Students, and we move on. It's because we need the money. It's our right thing. That yesterday, Mr. President said we signed 24 months. Nani aliona 24 months kwa karatasi? By December 31st, we are finishing our contract. We need to be confirmed, and that is what we need. Jopuonje gi ywak ni omenda ma giyudo kaka osara ma en shillings 17,000 dwe ka dwe ok nyal dhirogi kod anyuolagi kuom thuolo ma higni 2. No confirmation, no renewal, no renewal, no spend. Mr. President, we as the intern teachers of this nation, we are sending you this message, loud and clear. Our internship contract was supposed to end on 31st December 2025. We are not going to renew. Mr. President, the 17,000 stipend that we are being given by the TAC cannot sustain us with this harsh economy. But because we know you are good, we are saying that, Mr. President, we have young families. Some of us cannot even marry because the 17,000 is very less. Bende gidwaro mondo mi oketgi e lela kaka omenda mane ochiwne duol matayo jopuonje ma TSC ma shillings billion 7.2 ne otiyo. Mr. President, money was allocated to the TSC, Teachers Service Commission, 7.2 billion, June 2025. We want the commission to come out and tell us where this money has been used. According to the internship agreement and the contract that we signed, it clearly and vividly, palpably stated that we are going to serve for 12 months non-renewable, which is equivalent to 12 months. So it is non-renewable. So, Mr. President, yesterday we saw you saying that you had agreed with us that it is 2 years. Muguls, did you sign anywhere a contract saying that the internship program should run for 2 years? No! Ndiko margi biro bang' jopuonje 20,000 mane ondikie kidieny mokwongo bende bago ng'anyo mane okawo ndalo eka yie migi barupe mag tich e yo mongirore. Chieng' Elvis, Ramogi TV. Irokomanenya Ochieng' Elvis mano bende matero yue mokwongo chenro en maro imoreno ka otomolokan Steve Nyakwaragai mar Sidindi Siaya and gima wuoro ni jatend piny Kenya ne osingo ne jopiny kaka ngima dhi fuong'ore to kata kamano ngima eka oidho man Steve Nyakwaragai omor kaka ukelonwa habari an Bishop Omondi otiche mar gemo nyinyore akwayo ne nyathina Julia Koth hawi maber katimo penja luor mix hawi maber irokamano Jaramogi Steve ma Sara Singa Nyakwarodongo mar wang' neno West Kanyamkago yawa Nyota Otamayudo mosna rubaba wa Singa Adongo atimo ni mos ahinya kuom tuo. Erokana Nyakwaramogi Nyota panine en mar rowere kendo chenro mar ndikruok ne osekalo gi thuolo ni tiegruok osechakore
jomoko nosemiyo omenda okang' mokwongo kendo omenda okang' mar ariyo biro chopo negi. Nyakoromogi kaw kamano kik idhi mabor, waduogi weche mamoko. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni kendo migawo mar thieth chano duoko kwan mar nyithindo ma inyuolo to wito ngimagi kowuok e 21 nyithindo 1,000 minyuolo nyaka mana 12 kochopo higa mar 2030. E twak manoba kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Santie kaachiel gi migawo mar thieth oyangore ni 66% mag nyithindo ma wito ngimagi gin ma onyuolo to tho kapok odok pacho ka 51% to gin nyithindo mani piny mar higni 5. Kaka Judith Omondi lero, nyithindo minyuolo kapok ndalogi oromo emotele kwan mar nyithindo ma wito ngimagi e pacho ka. William Okumu, ojana matin masani koro en wuon nyathi mane onyuol kapok ndalone oromo. Ripot mar jaode yudo nyathi okoni ne obwoge kaluwore ni en ne oparo ni miyo ka miyo nyuol mana ka osetieko dweche 9. Kama ne obwoge mokalo to en ni nyathine koro ne biro tieko kata mana dweche mamoko 3 e od thieth nyaka omed kilo madwarore. Mimi nilikuwa najua mtoi anazaliwa akiwa na 9 months. So pia mimi nikasema najua 3 days ama 2 days naweza endea mtoi. But call yenye nilipata nilishtuka sana akiniambia naweza maliza hata 3 months. So si nikamuliza why? Akaniambia mtoi amezaliwa na 900 grams na inafaa afikishe sijui 2. So on my side sikuwa najua hizo vitu ni nini juu mimi naye najuanga mtoi akizaliwa anarudi kwa nyumba. Nyathi William en achiel kuom nyithindo ma inyuolo kapok ndalogi oromo ka familia ne to ne oyudo rude mane onyuol kani kod grams 800 kod grams 900. Hawi marach adhula mar tho mar nyathi achiel pod gin go e chunygi. Mtoto alizaliwa akiwa na 900 grams. Walikuwa twins. Sasa huyu alisurvive, mwingine alipass. Nili expect mtoto mkubwa, and being that hatukuwa tuko prepared bado kupata mtoto. Sasa haikuwa rahisi.
Juu pale hospitali ungepata saa zingine wanataka dawa, hamna hiyo pesa, babake pia ni mtu ana wazazi. Sasa tulikuwa tunadepend tu kwa marafiki. Magi gin moko kuom jonyuol mane ochopo e romo mane obak kod migawo mar thieth kaachiel gi riwruok ma ok mar piny owacho mar SANCSA e boma ni ma Nairobi. Migawo mar thieth oyango e romoni ne gin kod lek mar duoko piny kwan mar nyithindo mawito ngimagi yare 21 ewi 1,000 nyaka 12 ewi 1,000 mar nyathi ka nyathi ma inyuolo e pachoka. Kaluwore kod ripot mar migawo mar thieth, nyithindo ma inyuolo to tho ka 66% mar nyithindo ma tho kama ni piny mar higni 5 to 51% wito ngimagi higa ka higa. Prematurity is the leading cause of death of our newborn babies in the country. Currently, when we talk about newborn mortality, 21 deaths per 1,000 is a high number for us as a country. Globally, we are aiming to reduce our numbers to 12 or below by 2030. And we are here gathered because we need to advocate more for these premature babies. Higani nyasi mar dhialo odiochieng' nyithindo ma inyuolo kapok ndalogi oromo timore e kaunti ma Murang'a, kendo tend kaunti no koni kuom higni gisego okang' mar neno ni kwan mar nyithindo ma tho e ute thieth odok piny. We also encourage them to deliver in our hospitals, because when the babies are born in the right place, then the outcomes are better and cannot be compared with babies that may be born at home, which we really advocate against. E higa mar 2023 kende, nyithindo mani piny mar higni 5 mane owito ngimagi ne gin 4.8. Judith Omondi, Ramogi TV. Ikini mapiny ngima ne dhialo odiochieng' matuo mar sukari kata World Diabetes Day, jotuo mag sukari e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak ewi nok mag yedhe mag tuo sukari e osiptende mag sirikal. Jotugo dwani sirikal kaunti ma Homa Bay oket yedhe mag tuo sukari moromo e osiptende mag piny owacho mondo giyud kaka ginyalo konyore. Giwacho ni giketo mana genogi e sir mag yedhe mag yudo kuom riwruok mar MSF ma bende konyo mana osiptende manok kende kaunti no. Jotuogo mane loso Marindi e kar chung' od bura ma Homa Bay Town okodi thoth gitiyo gi pesa mang'eny mar wuoth ka gidhiemo yedhe mag sukari e kar od thieth ma Nyalkinyi. Gimano ma Marindi ma MSF chiwe yedhe go nono maonge chudo. Katelo mar MSF e kaunti ma Homa Bay to yango medo tiyo kanyakla gi sirikal kaunti no mane ne jotuo ma kamago oyudo resruok e weche mag thieth. Ndalo mokwongo naluorga nikech nayo ni abro bedo ka chuora kendo nayok ahinya, lakini nyocha machiegni ka nokel yath manyien. Ok en yath manyien, en nobedo improved. Nokel sindan e kalam, sindan mathin ma kata kichworigo kiwinj lit. En mosebedo ka kora tiyo kode nyaka sani. Jomoko ama bor kata Yugis, jomoko nyaka Suba kocha. Koro ng'ani ka itigi transport nyaka Marindi kato ng'eny. Emana kwaya ni ka sirikand gavana ma Homa Bay nyalo yie. To wang' ni ka gidhi go budget, ka higa manyien ka gigo budget, to giparie jotuo mag NCDs. Homa Bay kata Kenya msema jogo winjo matek. Problem wa face en achiel kuma wayude yath. Nikech Rangwe wantie gi facility. To facility mar Rangwe onge yath. En mana Marindi gi Nyalkinyi. Koro chuna na travel from kuma antie Rangwe kabiro Nyalkinyi manyo yath. Koro kwayo wa en mana ni ka county government nyalo keto facilities ma wantie go machiegni. Up to October 2025, we have enrolled more than 2,600 patients, of which 30%, that is 780 patients, are living with diabetes, and 42 patients have type 1 diabetes, while 738 patients have type 2 diabetes. Wadhi kaunti ma Siaya, kandalario bang'od bura mar kaunti ma Siaya puodho paro mar chik magero tayo ratich mond liete moko mond liete kaunti no koro kwayo gavana James Orengo mondo otiase yie paro mar chik no mondo gichak yudo ber mare. Steve Biko notwage moko mond liete go kendo ikonwa report makamano. Tich adek mar jumani od bura mar kaunti ma Siaya nokelo fungruok
mor kod buonje chuny mon liete e kaunti no bang' rito kuom thuolo mohew higni 13 mondo puodh paro mar chik mabiro ritogi kendo resogi e midhiero mopogore bang' wito joheragi. En morwa maduong' e wigni kane Siaya County Assembly kotelnegi Speaker Okode kane oyie gite karorom gite ni mondo ratiro chik miluongo ni Siaya County's Widows Bill 2025 giyiego mondo kal mondo bed chik miluongo ni County Act mar Siaya County. E twak mane Ramogi TV obedogo gi moko kuom mon lietego ne gilero midhiero magikaloe kaka tere yor achuna, tieko kwer mag mier e kinde pur kod golo cham e puothe, kwer mag gero udi e kind kwer mamoko. Ne giketa gi chike moko matek manok anyal. Koro iketa ni choncha kane chuori otho tidwa ni mondo irwak nanga chuori ma iye iwuothogo ni mano chike gi mano kimilagi. Gie kinde no noweya ot miluongo ni Simba kaka wogero ga Simba mare. Abede Simba no ka koth goya kuno mang'eny. As noketa e chik nwach gie kinde manothono sama nothono nyisan mondo aringa kaw law motegno mabro betgo. Naringo badhi akawo law motegno maji. Law na abedo wasiko ka wuothogo higni 2. Ka law ne makata ka dhi e kulo tarwako kenda adhi kulo taluoke tachwarwake kong'ich. Ogo kod gi mbaka to wayudo ni gin gi pek ahinya e weche mag lowo. Yudo ni ka dichuo osenindo to koro ka yuochgi laro kod gi lope kendo chope okang' moro ma samoro yudo ka mine gi iriembo ma koro gidhi gi pang mane center oko. Moko kuom gigo ma paro mar chik no ting'o gin kaka chuga gulu mar omenda mar mon liete, keto gi thuolo mar ng'ado paro giwegi maluwo kata kwedo chike machon go. Gino ma giwacho ni biro resogi e lwet achudhe mosebedo katiyo aritha gi chikego e hinyogi. Gulu ni dhi konyowa, odhi konyowa e puonjo nyithindo, wahole to gi medo business magwa. Gima bil ni aneno ka dhi konyowago. Ngima manwa kale kata ngima mana kale kaka dhako no machiliel. Kora aneno ka joma kiny no wit chuogi kata kiny ok bi kale ngima yani shida mana kale. Ewi mano ne gikwayo gavana ma Siaya James Orengo mondo tiase e chik no ni mar giserite kuom higni buora. Oketie koke e chik ni mapiyo mi mondo nyal chako tiyo mapiyo. Mi mondo kawaloko hik omenda mabiro mambele ka to mondo onyal ket pesa madhi kony nyaka mond liete. Ponono gavana Orengo opodho paro mar chik no, kaunti ma Siaya biro ndiko historia mar bedo kaunti mokwongo miyo mon liete ratiro mar yiero okenge magikawo e ngimagi kod tayo mieregi tok wito joheragi mopogore kod tweyogi gi chike kod kwero machon. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nyakoromogi gi kanyo do mun wakaw yo machielo chenro kanyo en maro imore kidhi mabor pod duogi weche mamoko. This festive season, the open road is your invitation. Pack your bags, roll the windows down, and drive toward laughter, sunsets, and stories waiting to be told. Enjoy 3 nights of adventure and calm from Nakuru's Flamingo Field Lakes from 21,500 Kenyan shillings per person to the peaceful shores of Naivasha from 35,050 Kenyan shillings per person and the golden stillness of Elementaita from 29,400 Kenyan shillings per person. View travel, moments that matter, memories that last. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano.
watafinya kwani sisi baba lao. Nyewa masani krango gimos nyiri masani okethore. Angimino lep agado kado kan luli lokoro urak. I knew that whatever happened was something that I could explain. In fact, I thought I was going to explain. But then the whole thing just went south. And I just got drowned in it. And whatever happened then happened. But resilience, that one I should thank God. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ng'wono mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa *860 *419# to parni ya Ramogi TV eni od jower duto te. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Machiegni emesoma weche mag tuke. Gedo mar alap ma Talanta Sports City osechopata malo 66 kendo geno ni ibiro tieke higa manyien kaka nochan motelo ne chakruok gedo mare. Kanoloso kinyima kawuono kinde mane otimo limbe mare alabno, jatend migawo mar tuke pachoka Salim Mvurya wacho ni gedo mar Talanta Sports City biro rumo kochopo dwe mar 12 higa manyien. Mopogore gedo mar alabno, apeini reru kachiel gi tuto mar pi ibiro tim gi bad migawo mopogore. Mvurya ne oten gi jagoro mogirore migawo mar tuke Elijah Mwangi gi jagoro mogirore migawo mar lweny Patrick Mariru. Alap ma Talanta en achiel kuom peyo ma Kenya biro tiyogo e bago tuke mag pinje Afrika higa mar 2027. On the overall, we are now at 66% as of now. And we are in good progress to ensure that all the deadlines are going to be met. So by end of December, the external works and the physical infrastructure of the project will be done. Other materials are still being shipped, but by end of February, we should be able to operationalize this project. Tuke mag pinje Afrika mag rugby kindwa keini biro chakora yango odiechieng' makiny tuke maoyo timbe 11 kendo biro bagi alap mar FUA Grounds County ma Nairobi. Tim Kenya Lionesses mane otieke thuolo mar 2 higa mokalo nitiere pool B kama bende oting'o timbe mag Ghana gi Cote d'Ivoire. Joloch higa mokalo Afrika ma milambo Zimbabwe kaachiel gi Mauritius nitiere pool A e kinde ma